Nairobi. Gavanas osechako ayanga romo margi mokwongo bang' kanyocha osidhgi mar chako tich. Romo no geto puro wach kaka jotelo 47 go biro dhach kata dongruok e counties magi kuom higni 5 mabiro. Eric Owenga ni kod ler mathoth. Tok chamo mar apis Gavanas mapacho ka gi jolupgi koro ne ochopo e Mombasa mar chano kaka gibiro tayo counties magi kuom higni 5 mabiro. Romo no ne geto jiwo kendo tego paro makare ahinya to kaka loch gwenge biro thuthni mar kelo lokruok gi dongruok ne jopiny. Romo no ya yanga gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane osingo ni piny owacho mamalo biro sido lwedo tend counties e yo ma owinjore. He is serious about devolution. And he has told me that the remarks he made in his inaugural speech were true and genuine. And just like he has started with the judiciary, more things are coming to support devolution. I want to assure you that things are going to be different for you. IBEC will be a serious forum. You know it wasn't serious because there was lack of political goodwill. Relevant cabinet secretaries did not come to those meetings. All the things what agreed on were not implemented because the chair was William Ruto. That nonsensical politics have come to an end. Gavanas korka korgeto no singo nigi biro keto mahino kod kinda margi e tayo counties yo manimba mano ni pes counties oloko ngima jopiny. We have seen a culture by the executive who normally controls the resources through the treasury having an attitude towards the county government. And we're saying this should come to an end because we are one people. We've had challenges as county governments, but from this forum, we'll share challenges. We've shared challenges, success stories. Karakamano Gavanas gono kwayo piny owacho mamalo mondo ni omenda mag counties ochope wang' saa mar kelo tich mayot. Seche ma gidhi nyime giriwo paro kaka ginyalo chwalo ajenda mag dongruok moko kuomgi bende olap dhogi osechako ndong' ne kombe e duol mar gavana. If you hang around a young lady without declaring your intentions, you will end up fetching water during her wedding. And because I don't want to be a fetcher of water, I declare my intention to be allowed to be chair. Governor Makaka Mega Ferdinand Baraza gi mano Mombasa Abdul Samad makoro ne sochamo muma bende biro riwre kodgi. Eric Owenga, Ramogi TV.